Ero kamana inya kuom medo kete Ramogi TV okinyi makawuono e twak marwa mokwongo e chenro mar piny kaponi kitudru kodwa gi sani antere kae kod wela dek Daniel Juma jatatije Global Peace Foundation Ken Babu jatenda rawere United Opposition kachiel kod Ben Onyach janon weche mag siasa ote magi nyaka Ramogi ajwanga bobedo kasomo e kinde mwadhi mbele koro med mana chwalo gi Onyach pok ne wadhi yweyo moro matin ang'isi ni mak paro mano mar kako winjo be ni counties kaber to tingo malo kwan mag osuru magi choke kor gweng mar mondo mi gichopa ne target gibuoga ne kata sirikal mamalo ni county makama ainya to counties mago makalu ne gintere ko target makama gi surpass nyaka target margi. Ero kamano Joyce neno report kanyo kane wacho ni counties ma nyocho timo digitization mar revenue collection tiende ne koro we choko shuru manually kaka ne choko gi risit cha gin kendo margi ne beto dhi malo mano Nairobi, Murang'a, paro ni Kilifi, Makueni kendo wacho ni pesa mana gichoko mana gi risit ching ka koro ng'eyo gi michoko gi digital platforms gi o triple koro gini ene manyaka counties wa adopte nikech pes michoko gi risit gi makelo ga kwe county nikech samange miyo jotelo machoko shuru risit book for example ni machoko shuru ming'ado emi yude ka ntiere jo officers mag serikal mabejo kuo ng'ato dhi kawo risit embo loso koro risit ringo gariyo ochoko ni serikal matin embo ng'ad marene ka at the end of the day pesa moro mit ni ochoko ni county government ido ka pes kabisa koro digitization moro ma winjo kata ka minister Mbadi ne wacho ni odo biro gi ogombo ni o propose platform must standardize collection digitally ma county revenues tetete to gino ba winjo ka council of governors goye to gigoye nikech gineno ni serikal donjore tijege serikal mamalo to gine onego bed ni giloso mano to mano to kapani is the real issue ni serikal mamalo donjo negie gicha enana ni gineno ni serikal mamalo kodonjo dhi tambo gi kuo nikech county governments gimbe mane gime gitiyogo kwalo nikech Rwanda ni wan gi 47 counties 47 counties neno ka report cha wacho ni 17 kuomgi osedhi digital mano kane Safaricom golo report tiende ni adek por ni oko igni to kora par ga are tapar ga biro ma osedhi digital platform gi wacho ni kinde report wacho ni revenue go se triple tiende kane ngato choko 600 million kawuono choko 1.8 kane ngato choko 400 kawuono choko 1.6 koro adier makende ni mondo revenues ma counties odhi malo mondo menda mabe koro gi yudo from government mamalo mabiro obed ni meaningful makoro nyalo dhi dongruok counties onego digitalize operations ka gichoko shuru te en mana ni koro standard operation moro nigo bed ni jok mabe koro offer gi platform gi nikech gimana winjo kaka serikal mamalo yuago ne county governments mosebedo gi digital platforms gi ni vendors mamiyo gi platform kama cow commission mang'eny ahinya chibredo kata ka Safaricom ema koro miyo kata ka Migori County platform kata ka miyo Bay County platform samoro commission magidwaro en kata mana tamalo 30 offering that platform kata tamalo 15 koro mano bet dhi gi pesa jo piny mang'eny koro and my suggestion en ni sirikal mamalo kaka ne minister Mbadi wachacha standard operation onego bed niya maximum commission monego bed ni vendors miyo county governments kiloso platforms kamago emo onego bed standardized to ni national government ema donjore mondo dikoro los ne gigini koro ato from my take digitization no all counties should adopt it nikech report mowuok en ya paga biro mose the digital era kaka ichoko shuru choko gi osedhi malo matene ni kuo odok piny adona soma ne mukugum ote manyakora